lakini nimesema hii pesa inawekwa kwenye pochi la biashara. Hustler Fund haiwezi kupata, Fuliza haiwezi kupata. Jatend piny otelo ne chenro machwalo omenda mag nyota ne rowere kaunti ma Mombasa, Kwale kod Taita Taveta. Sisi leader wetu ni Dr. Oburu Oginga, na tumesema a negotiate na Dr. William Ruto. Mumeamua kwamba ni broad, si nyinyi ndio mumeamua. Jod bura mag UDA kod ODM obago romo makanyakla Nairobi e yor jiwo tudruok margi. Pinitie wanyalo pura lode, wanyalo puro gige wa mwachamo, wanyalo yudo rech e yo makare. Gundo Mario ni 20 mosebedo kojwang' e kaunti ma Migori oduogo geno mar jodaka e yudo pi. Arwakini machiegni eka gi kacha nyinga Milton Ochieng. Do yango kedo puodho bedo maragulu mar NGCDF mitiyo gode gero kuonde chung'od buche mapacho ka. Dono itoko ng'eto mado mamalo manong'ado ni agulu no tiyo tok chik kendo ni dhi ataro gi katiba mathurka. E ng'eto mado no golo kawuono, do keto thenge ni ng'eto mado mamalo matarik 20 madwe mar 9 higa 2024 kendo yango ni chik mar NGCDF ma higa 2015 ongirore kaluwore kod pen chike mapacho ka. Jong'ad buche dono mar Aywagra wacho ni doho mamalo ne obedo kod rem ewi toko kendo loko chikno duto koyango ni ng'eto no ne dhi hinyo chenro mathoth mag dongruok mosebed kisiro gagulu mar NGCDF e Kenya mangima. Jatend piny William Ruto otelo ne chenro machwalo omenda mag nyota e kaunti ma Mombasa kawuono. Kotene kod jotelo mopogore opogore e kaunti no kod jalupne Kithure Kindiki giseyo jotelo matiyo marach gi rowere ma giwacho ni ajenda margi en jiwo yore moko ma ok ni kare. Bende ne giwacho ni jomoko tiyo gi thuolo no ma yango chenro mopogore opogore mag dongruok ma giwacho ni sirikal mar Kenya Kwanza osetimo. Mimi najua kila mmoja wenu hapa ako na account ya Hustler Fund. Si namna hiyo? Kile pengine wenu mko katika ile mpango ya Fuliza. Si namna hiyo? Lakini nimesema hii pesa inawekwa kwenye pochi la biashara. Hustler Fund haiwezi kupata, Fuliza haiwezi kupata. Wewe utatumia hii pesa ufanye biashara yako, alafu ulipe Hustler Fund ukipata faida, ama ulipe Fuliza ukipata faida. Ni kweli ama si kweli? Na hapo kwenye pochi la biashara vile mlisikia, hapo pia tumeweka hapo utaratibu ya vile wewe unaweza kufanya biashara. Pale iko tools ya kukusaidia kujua umelipa nani, umelipa shilingi ngapi, na ukitaka kufanya hesabu ya mwisho itakusaidia kujua every day umetumia pesa ngapi. Huu mradi hauna ubaguzi, huu mradi haulizi mambo ya dini ama mambo ya chama. Bora tu ni kijana wa taifa la Kenya. Huu mradi, Mheshimiwa Rais, vile umetueleza, ni mradi ambao utafikia vijana zaidi ya 800,000 katika taifa letu la Kenya. Kwenu nyinyi tuongojea sasa muwe wafadhili wa nchi yenu hapa Kenya. Wakati hela mmepatiwa, mmeipatia adabu. Na kuipa adabu ni kuitumia vizuri. Tusiende tukafanya mambo mengine ambayo haifai. Tutumie sawa sawa, baada ya muda mchache
tuone vijana ndio wanaandika wenzao. Moko kuom jotelo mag ODM e buore ka kotenore kod telo mar Kenya Kwanza osemokalo moko kuom jotend ODM mapingo chenro mar siro jatend piny William Ruto. Kwethno kane otelnegi kod jakom mar ODM bade ma Nairobi George Aladwa lero ni ogai mar ODM Laktar Oburu Oginga kende ema nigo teku machiwo yo ma gibiro luwo e yiero mabiro. Ne gilero magi e romo mane onywando jokanyo mag ODM gi UDA manobagi e mbalariany ma Nairobi bade ma Kenya Sans kama ne gisiro mokalo yiero ma jatend piny William Ruto tielo mar ariyo. Duond bura mar ODM osebedo kod tungni makoni gi kocha ka apisas madito e duond bura no ero chwalo paro mopogore opogore. We have to respect the leadership and the party structures of the ODM. Nas mukiona our party leader anaenda kunegotiate, don't think when he's walking slowly. Negotiation is about the ability and the mental ability of an individual. Sisi leader wetu ni Dr. Oburu Oginga. Na tumesema anegotiate na Dr. William Ruto. Mumeamua kwamba ni broad. Si nyinyi ndio mmeamua. Si nyinyi mmesema it's okay. Mumeweka tick. Sasa kama nyinyi mumeweka tick na nyinyi ndio wadosi wetu, sisi tutasema nini? Kwa hivyo mimi nawaomba tuzidi kushikilia rais, tutembee naye. 2027 sisi msimamo wetu tumeshapewa, na sisi kama wanachama wa ODM tunafuata mwelekeo ya wa party leader Daktari Oburu Oginga. Wangapi wanafuata mambo ya Daktari Oburu Oginga? Yes. Na sisi tuko na structures za chama yetu, na nimefurahi pia vile vile kuna structures za chama ya UDA. Jagoro mongirore migao masomo Julius Bitoko wacho ni nyaka sani skunde duto oseyudo buge mag grade 10 e sama somo dhi mbele. Koloso e kaunti ma Kitui wacho ni giselimo thoth sikunde kendo yango ni atamalo 98 mag jopuonjre mag grade 10 osedonje skunde. So I have come also to confirm on behalf of the government that all the grade 10 students have reported to this school. And we are really very happy, and we really welcome you warmly to senior school. Competence-based education is a very, very special education system. And we are saying this is the education system that is going to transform our country from third world to first world. And these are the people who are going to change this country. That is why the government is putting every resource, is investing every coin to ensure that you have enough teachers, you have enough facilities, you have materials, you have everything that you need so that you can be able to study, so that you can be able to understand concepts, so that you can be able to pass your exam and become a responsible Kenyan citizen. Telo manyien e riwruok makedo ne ratiro ma jopuonj NAT bade ma Homa Bay oyango ni koro gichako chenro mar riwo wi jopuonj mag NAT e alworano bang' pogruok maduong' manobedo e kinde yiero margi manobagi dwe mokalo. Yiero ma jotend NAT bade ma Homa Bay nobagi dwe mokalo kama jopuonj magin jokanyo mag riwruogno mawuok Homa Bay Town, Ndhiwa kod Rangwe noromo e skund yawuoyi mar Atang'a e kar chung' od bura ma Ndhiwa mar yiero jotendgi. Romo margi mokwongo e apisi mag NAT mantiere e boma ma Homa Bay, jakom NAT bade ma Homa Bay Dorcas Oduda gi jagoro margi Hilda Otieno okoni jopuonj ne opogore e kweth ariyo e kinde ma kampen ka koro dwaro nitie mar keto wigi kanyakla. Koro kwaya ni wasirre uru mondo Nyasaye omiwa teko gi rieko kaka wanyalo konyo jopuonjwa, nikech sama ne wan e camps mopogore ariyo ka ne nitiere weche mane dirore koni gi koni ka ji manyo ombulu, nikech siasa en mana siasa, kata mana marwa ni ne tek machalo mana mar jopiny. To koro koseyierwa ma jopuonj oseketowa ka, gibe ginyisowa oko kucho ni nyaka wabed kanyakla. Koro wachako gi lemo ni oriwowa wan ka koro kaka tim achiel. Adwani asingine jopuonj ma Homa Bay branch
ni mana kaka ncha sebedo katimo chien abiro tiyo negi e yo makare kendo onge yo mora mora mabiro miyo gi wich kuot. Adwa na migi bed gi chir makende ni jotelo mano yier gin jotelo mano dikorgi kendo monge tich matimo. Ang'eyo ni seche mane wamanyo mbulu ne wane vikundi mopogore opogore. Tadwa na kuwa sani ni wan kaka jotelo mano yier waseyudo thuolo wabiro kanyakla kendo wayie mondo watim tich ka wan gimoro achiel. Siasa serumo. Sani koro warewre kaka ot achiel mondo watine jopuonj. Jopuonj nigi challenges mang'eny. Jopuonj nigi problems mang'eny to kwariwore to wanyalo savo. Kata kwatieko to wanyalo temo kaka office manye gi kawo thuolo magimiyo ticket ni mondo tinegi. Riwruok mar Shining Hope for Communities SHOFCO ochako gundo yewni maromo 20 mosebedo kojwang' e kaunti ma Migori kuom higni mathoth. Yewnigo sani itiyogo gi johala e weche mag pur kaachiel kod chiwo pi maler ne oganda e gwenge mopogore opogore e kauntino kaka George Juma leronwa. Yewni moko kuomgi ne okuny mag 1,109 kod 52 e kaunti ma Migori kendo yande ne osebedo kojwang' kuom higni buora. Sani koro chako kelo geno ne oganda bang' riwruok mar SHOFCO koro gundogi. Wapidho rech e dam ka to tabu mane wan go ne opong' kod chuodho kabisa moyugno. Koro bang' dwaro offices mag sirikal mang'eny mondo okonywa gi chodhe to ne ok wafaulu nikech giwacho ni pesa ng'eny. Kane wayudo SHOFCO keche ne wakwayo gi chotho bang'e ne giyie ma gisechodhonwa yawno sani. Nokonyowa gi luoko to nobedo molil ka dhok koro osebire. Koro kony SHOFCO konyowa nikech ochodhonwa pi. Yewni gi moting'o mano mar Mahena, Madisab kod Mawendo sani koro ochodhi kendo yawe maduong' ka jopiny sani koro tiyo kode e yore ma opogore opogore ma oting'o pur kaachiel kod chiwo pi maler. Waneno ka pi nitie, wanyalo puro alode, wanyalo puro gigewa mwachamo, wanyalo yudo rech e yo makare. Mochiek kuondegi, alot ne ni kaendi alot koro ruma e cho waseketo seedbed, wadwa keto nikech pi koro wan go ka mayot. Jodak ma Mahena ka otele kod Martin Ondong' wacho ni bang' ka SHOFCO ne osegundhonegi yawni, sani koro oganda puro kothe mopogore opogore katiyo kod pi mawuok e yawni. Higni maloyo 70 go osebedo ka en yawo ma tich monyatiyo malong'o ok nenre. But gima ne nitie ni en ni koro thuonde manodake ndalo mang'eny ahinya. Anyalo wacho ni nochopo ndalo ma kata pi ok nyal tuome, dhok ok nyal modho. Giwane bende koro ginte kod chenro mathoth ma gidwa timo ka gitiyo kod pi mawuok e yawni. Rech county government nokelo ka to kendo nitiere mipango kata chenro mar CBOs mane gweng' kama seneno ka CBOs ang'wen owuok. Mahena Dam number 1, the administrators CBO and Kanyala CBO, then South Sakwa CBO mado pidho rech gidwa kete cages. That means ni mano economically pigni bang' SHOFCO yawe odhi timonwa gima duong'. Tend SHOFCO wacho ni geno mar gima duong' en yewnigi mag gundo kata mago bende nyaka sani koro gikunyo ne oganda obed mago manyalo konyo yudo pi maler kaachiel kod pidho kothe mopogore opogore. Koro ne ginyisowa ni dam ni ne gikunyo chon higa ma 52 koloni nokunye bas osegabedo kudinore gi koth machwe pile pile. Then ne wanyisogi ni okay, wachuno ero mondo undikane as a proposal. Koro they did a request to us, then watero request gino malo. Aito nobedo approved ni mondo dam ni mondo losi. Waro ni mine wa nyaka kijende man kae oti gi pigni maber. Pi ka nitiere lo nitiere onge gima tamowa. Gipidho alote bathe kae mapano bende gisechaka neno moko kacha. Apisa maduong' e migawono mar pith rech e kaunti ma Migori Jojo Chola mane wuoyo kinde mane riwruok mar SHOFCO ne keto ayanga yawni mar Mahena e lwet jodak ma Mahena tok kane gisegunde ni owacho ni tend kaunti ma Migori dhi chiwo nyithind rech ne jodak ma Mahena bende koro ginyalo pidho e yawni. Sani wadhi kelo rech e dam ni mondo mi wachak pith rech manyien ka koro. Rech aina mwadhi kelo ok en mikete pond. Mikete pond iluongo ni monosex. Mwakelo kaendi iluongo ni mixed sex. Gin manyuolore. Kwariwore together, wa focus together,
wadhi konyo jopinywa e yo maber moloyo in a more strategic manner. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kocha mati mar Harambee Starlets Beldin Odemba oyango ikruok makare mati ma Starlets osetimo motelo ne tuke mag AFCON mabiro timore e piny Morocco